Machiegni kendo jochiw thieth ma jopuonjre maromo 339 obago ng'anyo mamuol ka gidwaro ni mondo jatend migawo mar thieth Aden Duale ondiki mapiyo piyo mana kaka Nases mamoko ma jopuonjre. Nases go wacho ni ndikruok ma kamago kata interns onego tim maonge akwede moro amora, kendo gimedo ni ka ndiko ma kamano ok otimre e sam madwarore to gibiro chwalo ng'ur gi e doho. Gimedo ni gidwaro mondo sirkal ogol omenda maromo shillings milion 408 madware ndikruok ma kamago. Magibiro bang' jatend migawo no golo ripot mbui ni mana Nases ma interns maromo 48 kende e mano ndiki e chenro makamano kata thuolo makamano. We have realized there is a discrimination of our nursing students who are pursuing bachelors in different universities in this country. And we are here to say today that we disagree with that, because you can't tell us that our nursing who have studied nursing and they are doing parallel, and the same who are placed by the government will not be paid during the interns in their various places. Number two, they have suspended 339 students not to attend for the interns. And for us, we disagree with that, because you can't tell us the government is not having funds. Our government has a lot of money. Ere kaka Nases wa ok nyal bedo posted to wan kaka wan bende wachulo taxes kaka kawaida. Koro kawuono wabiro kawuono kwa wacho kendo kwa piny kwa wacho ni nyaka chulwa. Onge kaka nyalo wuok ni ande nikech koro nikech chulo pesa kendi universities koro ok nyal keti. Ng'ato onge kaka nyalo bedo ni wadhi internship wate tok chudi. Ok nyalre. An kochiel gi in curriculum wati machiel nadi achiel. To ere kaka intianga bendi ni kachikere sirkal oketi to in sirkal ok oketi kod ok chuli. Namori.